Erokamano ahinya kuom ler ma kamano. Ang'eyo ni oganda osebedo ka penjore ni to ere kaka uchopo mowach ni kiny koth chwe kata ne jumani kata dwe ni koth dhi chwe. Nyiso ni koro wantiere kod ler ewi mano. Sani nitiere oganda, ing'eyo ni nitiere kuonde machalo Kano Plains, kuonde ma samoro ka koth ochwe to oganda dar kendo dhi kuonde moko. Waseyudo ka gin gik matimore pile ka pile. Penjo osebedo ka wuok mathoth ni tang'o mamiyo weche ma kamagi jonuore. Ang'e ni ng'eny gi gin gik motenre kod kit telo, to samoro in bende ang' ni ket pachi kanyo ka bende iduoko wa kotenre kod ikruok mojo bed ni oganda keto ka seche ma bende koro igeto ni koth dhi biro moromo gi mohewo moromo samoro nyiso ni onyalo mero oganda. Gitim nang'o? Chon kane wagolo weather forecast, nwagole mana kaka dhi bet, to ne wayudo ni gini ok ochop ir oganda. Koro at the moment, kata kaka nyocha wabedo gi forum magala moro Westlands, nyaka waluong stakeholders. Waluongo jo agriculture, waluongo jo water, waluongo jo energy, those sectors. Mondo koro kata kwa wacho no koth dhi bedo kama, gin giwegi gineno kara ka koth owuok ka agriculture oyudo ni koth dhi bedo kama, ang'o monego jo agriculture onego bedni ne timo. Koro mano iluongo ni co-production. Co-production ni wayudo ka koro gini dhi nyaka piny mar oganda. Ma sani wayudo ka koro nitie lokruok, ok chal ka chon ma koth boga ng'ato aoyaye. Koro wan kata nyaka gi jomiluongo ni county directors in every county, Kenya Meteorology County Directors, gin giloso gimiluongo ni PSP, Participatory Scenario Planning. Gidhi luongo oganda, nyaka chiefs, nyaka jomlango 10 mondo gibia e galamarono, mondo wawach koth, mondo kila ng'ato ng'e ni koth dhi bedo makama. Koro mano wayudo ka konyowa maber kabisa. Lucas, magin mbaka mang'eny osego e kinde mokadho kendo wang'eyo ni samoro